Jipo mar Sabato ei Radio Ramogi. Jawinjo mawinja yokinyi masani, amosi ni misawa. Kama wuoyo kodi en Pastor Dalmas Odhiambo kawuok Naya District, Naya Church. Agombo mondo mi wapuonjre wach Nyasaye okinyi masani, to kapok watimo kamano, we walam Nyasaye. Ruodhwa bende Nyasachwa. Wagoni erokamano yokinyi masani, tekoni manotelo jonabi ka indiko wechegi, otelnwa kwadwa lero tiegi, ni wera wasayo kuom yie e nying Jawarwa Yesu wakwayo. Amen. Jaera, agombo mondo mi wapuonjre wach moro ni ng'ol ma iwuotho godo to ia godo kanye. Ng'ol ma in godo no ochaki karang'o, to ng'ol ma iwuotho godo no to ia godo kanye. Ka wasomo buk mar 2 Samuel, Samuel mar 2:4, owacho wach mantie gi nengo niya: Jonathan wuod Saulo ne nigi wuode moro matiende ne ong'ol. Ne en jahigni 5 kane wach tho Saulo gi Jonathan okel oa Jezreel. Mi japite noting'e moringo kode, to kane oyudo japidino reto mondo tony, nyathino gore piny mohinyore kendo nodoko rang'ol, to nyinge ne en Mefibosheth. Ng'ol mar Mefibosheth ochakore niya: kinde moro ne nitiere lweny, kendo ne nitie nek mar Ishbosheth. Ne nitiere chandruok, jasigu ne monjo ogandagi, kendo e kinde mane giringo mondo mi gitony, to nyathi nowuok e lwet japite mi ogore piny kendo nodoko rang'ol. Nitie jok manok onyuol gi ng'ol, achiel kuomgi en Mefibosheth. Nodoko rang'ol e kinde manoting'e. To into ng'ol mar kuoth ia godo kanye? Ng'ol mar chode ia godo kanye? Ng'ol mar kong'o ia godo kanye? Ng'ol mar mer ia godo kanye? Jaera, in ng'ol ma iwuotho godo no ochaki karang'o, tia kode kanye? Ka isomo buk mar Samuel mar 2:9, Biblos wacho wach man gi nengo. Daudi nopenjo niya: dipo kodong'ie ng'at moro ma jadhod Saulo koso mondo atimne maber nikech hera manahero godo Jonathan? Ne nitie jatich joka Saulo moro manyinge Ziba. Ne giluonge mondo bi ir Daudi, to kane osebiro, ruoth nopenje niya: in e Ziba koso? Mi nodwoke niya: an e ruoth. Ruoth nomedo penje niya: dipo kodong'ie ng'at moro ma jadhod Saulo koso mondo mi atimne maber kaka Nyasaye dwaro? Ziba nodwoke niya: wuod Jonathan moro pod nitie ma tiende ne ong'ol. Ng'ama nopenjo Ziba tiend Mefibosheth mong'ol? Ng'ama nopenje ni bende nitie wuod Jonathan ma tiende ong'ol? Ziba duoko penjo manokod penje. Awacho ni jaera, samoro wabiro koso dhi e polo nikech wachiwo duoko manokopenjwa. Nyithindwa samoro reme i penj nikech gichiwo duoko manokopenjgi. Awacho ni kata mana Jo-Kristo biro koso dhi e dala nikech gin gi duoko manokopenjgi. Ipenjo Ja-Kristo niya: wuod bishop nitie? Ja-Kristo duoki niya: wuod bishop ma jakong'o cha nitie. Ng'ama nopenji no jakong'o. Ipenjo Ja-Kristo niya: nyar elda bende nitie? To duoki niya: nyar elda ma jachode cha nitie. Ng'ama nopenji no jachode. Wabiro koso dhi e dala nikech ne waduoko penjo manokopenjwa. Mefibosheth openji niya: bende nitie ng'at ma pod odong' e dhod Ziba openji niya: bende nitie ng'at ma pod odong' e dhod joka Jonathan mondo mi atimne maber? To Kalo duok ni pod nitie. To oduoko penjo manokopenje. To Biblos dhi nyime kawacho niya: Daudi odhi nyime kowacho niya: Daudi
Kane osebiro, ruoth nopenje niya, in e Ziba koso? Mi nodwoke ni an e ruoth. Ruoth nomedo penje niya, dipo kodong'ie ng'at moro ma jadhod Saulo mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro? Wesne 5 to wacho niya, miyo Daudi nooro jaotelo Deba mondo oome. Kamano Mefibosheth wuod Jonathan ma wuod Saulo nobiro ir Daudi mogoyo chonge piny mokulore ne nyaka e lowo. Daudi noluonge niya, Mefibosheth, mi nodwoke ni antie ruoth. Daudi nowacho ne niya, kik iluor, nimar abiro timoni maber nikech hera manahero godo Jonathan. Daudi wachone niya, Daudi luongo Mefibosheth. Ka oseoro jaotelo Deba, to luongo Mefibosheth kendo wacho ni Mefibosheth niya, ni Mefibosheth, to Mefibosheth dwoke ni antie ruoth. Daudi wachone ni kik ibed maluor, nimar abiro timoni maber. Abiro dwoko ni puothe duto mane mag Saulo kwaru, kendo anamiyi chiemo pile. Mefibosheth nochako kulorene ka wacho niya, to anani an ng'a momiyo itimona maber kamano? An machalo mana guok mothoni. Jahera, guok ma otho onge gi nengo. Guok ma otho inyalo kete e ndara mondo gari onyone, mondo yamo marach nodhi kode. Jahera, guok ma otho inyalo witi aora mondo yamo marach nodhi kode. Jahera, guok ma otho onge ng'at manyalo kaloe. Kuma guok othoe onge ng'at manyalo riyoe. Kuma guok othoe jeng'uno law gi chien. Guok motho onge gi nengo. Mane momiyo guok ma otho ne nyaka panda lodeba e od Makir ma wuod Amniel. To ka Daudi obiro, to Daudi openjo ni bende nitie ng'at ma pod odong' e dhod joka Saulo. Daudi oyie kawe gi ng'ol ma en godo. Kara walamo Nyasaye ma oyie kawowa gi ng'ol ma wan godo. Bed ng'ol mar chode, bed ng'ol mar kong', bed ng'ol mar mer, bed ng'ol mar kuoth, bed ng'ol machal nade mane jachien oseketowa. Walamo Nyasaye ma obiro mondo golnwa ng'ol mar piny. To gima mora e wesne jahera ni ka isomo kodhi nyime to wacho niya e wesne 9, ruoth noluongo Ziba jatich Saulo mowachone niya, gik moko duto mane mag joka Saulo koro amiyo Mefibosheth. In kod yawuoti kod wasumbni nyaka upur ne puothene kendo ukelne cham monyakie mondo jood nyakwa ruodhu oyud chiemo. Mefibosheth owuon to abiro miyo chiemo ndalo duto. Wesne 11 to wacho niya, Ziba nodwoke niya, ruoth abiro timo gik moko duto michika. Noyudo ka Ziba nigi yawuoyi 15 kod wasumbni 20. Kamano Mefibosheth nochiemo e mesa Daudi kaka achiel kuom yawuot ruoth. Ne nigi wuode matin ma nyinge Mika. Jogo duto manodak e od Ziba nodoko jotich Mefibosheth. Mefibosheth nodak Jerusalem nikech nochiemo ndalo duto e mesa ruoth, to tiendene duto nong'ol. Kendo Biblos bende tieko ka wacho niya, ni kamano Mefibosheth nochiemo e mesa Daudi kaka achiel kuom yawuot ruoth, kendo ji duto manodak e od Ziba ka achiel gi nyithinde nodoko jotich Mefibosheth. Awacho niya jahera, kawuono nyalo bedo ni onge gi nengo, kawuono nyalo bedo ni ng'ol, kawuono nyalo bedo ni samoro nopandi Lodeba, kawuono nyalo bedo ni nitie kama ok inyal wuokie, kawuono nyalo bedo ni onge gi nengo. Nitie ng'ol moro momiyo anyuola oringi, nitie ng'ol moro momiyo idong' kendi, nitie ng'ol moro momiyo ionge gi nengo, nitie ng'ol moro ma in godo ma ionge gi chia e dier owete. To awacho niya, walamo Nyasaye mobiro golo ng'ol mar piny. Nyasaye penjo niya, bende nitie ng'at moro ma pod odong' e piny Luka mondo mi atimne maber? Bende nitie ng'at moro ma pod odong' e piny Kenya ka mondo mi atimne maber? Bende nitie ng'at moro ma pod odong' e piny ngima mondo mi atimne maber? Nyasaye ikore mar timoni maber jahera. Saye mondo maki, saye mondo gwedhi e wechego duto e nying Ruoth Yesu. Walemo. Ruodhwa bende Nyasachwa,
Goni erokamano Yesu wuod Nyasaye nikech iber kendo iber gi lala. Yie mondo mi wapuonjre gi nyithindi e wechegi tinendeni. Tekoni mondo makwa, tekoni mondo wuoth kodwa e wechegi duto. Kendo agombo ni ka nitie nyathini moro ma piny osemako kendo ma piny osejwang'o, tasayi Yesu wuod Nyasaye ni duokie geno kuma ne geno oselalie, duokie chang kama ne chang oselalie, kendo duokie mor kama mor onge. Ni wera wasayo kuom yie e nying jawarwa Yesu akwayo, amen. Mane wuoyo kodi en Pastor Dalmas Odhiambo kawuok Naya District, Naya Church. Nyasaye mondo gwedhu, Nyasaye mondo maku, Nyasaye mondo telnu e wechego duto e nying Ruoth Yesu, amen. Mano ne jipo mar Sabato. Kaka wuotho gi